gynecologist idoka counties moko kamori teach in specialist lakini mshahara in junior doctor. Yeah. Hey, koro wach mogik en na odamji. Wach mogik en ni wach ma social health authority ni. Wach ma thieth en wach ma ok nyal wene jo siasa kende. En wach ma wan kaka jopiny nyaka wang'i ni era ko keto mondo wayud thieth. Kapo ni idhi hospital mora mora tidoka level 5, level 4 tidoka ok miyi thieth. Ok onego iling tiyiero MCA. Ok onego iling ting'eni MP ne miyo kura. Ok onego to MP ne mano kadho sa marach bine waywagone. To ok onego iling ing'eni nitie governors kanyo. Koro wach mar thieth en wach ma nyaka wamak matek kaka jopiny watimo. Ka oluongo ng'anyo ok onego bed ng'anyo mano madek kende gi jo public sector. Wanyiso police ni onego bi wang'ni gibini gibi protect gibini gibiro ng'anyo jopuonj bo join te jopuonj te join ma sirikali koro winje ni gimoro ni mar wate mondo oyud thieth madwarore. Osiptende ero kama na Dr. Davji Atelen jagoro maduong' mar KMPD ko mi waseche gi wabro neno ka weche dhi timore mbele ka mane kama weche chenro mar duol kidieny mar ariyo bang'e George Bati Daddy Cool bro biro sa 3 mondo